Machiegni kendo e weche manyien mag migago. Piny Kenya dhialo odiochieng mar kansa ka jo Kenya imedo jiw mondo kaw okenge mar kedo gi tuono e kinde mijiwo oganda mondo mi ochopi e pim momondo mondo mi omany thieth machon. Nonro manotim kod National Cancer Institute of Kenya e kind higa 2021 kod 2022 oyango ni kansa ma thuno kaka kansa ma kido mar kansa malandore e pacho ka moingo mamoko kendo mamiyo oganda mathoth wito ngimagi. Kansa mar dhod nyodo luwo e thuolo mar 2, kamano ma lokro biro e thuolo mar 3. Mamoko gin kansa mag duong' mar joma chuo, mano mar ombich kod mano mar ich. Kwan maduong' mar jopiny mani kod kansa e pacho ka ni kod kansa maduong' mar joma chuo kiluwe kod kansa ma lokro, ich kod mano mar dhok. Ka kwan mamalo mar joma mine to ndiko kansa ma thuno motelo kiluwe kod kansa mar dhod nyodo kod mano mar lokro. Nyithindo mathoro yudo kansa ni kod kansa mar remo, obo kod obwongo. Mago eko e moko kuom ting' ma jokanyo dhi twakie mar manyo yore mag duoko chien midhiero mag tuo mar kansa ahinya to osiptande mag piny owacho ma pacho ka. Nonro no bende yango ni joma mine thoro ng'eyo chalgi ka gidhi e pim e kinde machon kipimo kod joma chuo. Thoth chuo kia chal margi ka nonro bende yango ni joma ong'eyo chalgi bende thoro yudo thieth modeko. Ijiwo jopiny mondo mi odhi e pim michiwo nono e osiptande mag piny owacho ma pacho ka e dweni ma bende jochiw thieth oketo maino e lando weche ma kedo gi kansa.